Jotelo mowuok e kaunti onogo ma Kilifi koro wuok tung' mosuo koda spika e od buch seneta manindo Amason Jeffa Kingi kaachiel koda jakanyo e aput kata komiti onogo mar piny thur kaendi Mikai Aisha Jumwa magiyango ni koro thiro chenro eko mag dongruoge makadho wadh nam chumbi kaachiel bende koda ketho winjruok e kind piny owacho mamalo kaachiel koda mag counties ka otelnegi koda gavana e kaunti ma Kilifi Gideon Mung'aro ma bende otwak e kinde ma koro ne gisidho kanyendo migosi Okech kaka jakom kata ogai mar Uganda Luo ma bende odak e kaunti onogo ma Kilifi giyango ni winjruok mane nitiere e kind jatend piny Kenya William Samoei Ruto kod mosenindo Raila Odinga ne en manindo mar ne neno ni chenro mag dongruoge obedo kare kendo winjruok makare obedo e kind piny owacho mamalo kod mago eko mag counties mag yango ni koro gi e kinde ni endi jotelo ariyo go eko dwaro mar mondo mi okethi ka gisingo mar chung' motegno e piny owacho ma Manywanda kata broad based. Sisi tuko katika broad base na sisi hapa tunashirikiana, ndio maana tukikaa hapa hii Kilifi North, mbunge wa Kilifi North ako chama gani? UDA, si ndio? Si ni mheshimiwa Wembaya, na tunamuunga mkono kwa sababu anafanya kazi na ako broad based government. We will fail Baba miserably if some forces will stand on our path and divide us. Baba left us united, and we must always be united for the better of our generation and the generations to come. Na hiyo ndiyo maneno ya William Samoei Ruto. Yeye ndiye kiongozi wa UDA, lakini ni kiongozi pia wa broad base. Mimi kama kijana wake ndani ya serikali yake ile anasema, mimi ndiyo ninafuata.